koro ji dhi chung mang'eny. Mano chung, yes, mano effect koro. Jo nyando mane nena kalausi gi Jared. Sani koro ji biro mang'eny, ji biro wuok mang'eny biro wacho ni ambe wadhi atem. Nikech koro aparo ni japiny biro wuoyo. To kendo ji biro dok ir japiny. Chung ma ji mang'eny no to konyo mana japiny. Wach mogik miwe godo jopiny mawinjo kawuono manigi kibaji giparo to koro tin watim nang'o. Jakomo gi ng'ama dhi telo dwa. Iwacho negi nang'o. Wach mogik. Kuom joma chunygi go kibaji gi jo ti achiedh nade, tanyisgi ni kalo mar jakom en a lesson, kata en omiyowa puonj mang'eny. Puonj ni kaka joluo nyaka wapenjre ni to ere kaka wanyalo rito legacy kata gik mane jakom onyisowa. Ere kaka wanyalo tero mbele ideals kata timbe mane jakom timo mar keto oganda kanyachiel. Ere kaka wanyalo kelo dongruok e piny Luo. Ere kaka japiny nyalo yudo konyruok e tie jotendwa ma joluo. Koro mago weche mang'eny mantie kendo waneno kaka piny gi manobiro iko baba. To ji nowacho weche mopogore opogore, except ng'ato kaka Mudavadi monego dhi osom Dholuo. Kech kar wacho ni onind gi kwero wacho onind gi guok. Kia Dholuo nasekwere. Kendo nyako ong'e Dholuo. To era mane waneno sami kowo jakom. En era mogundho. En era mar ng'ama nogolore, manobolore, manochiwore ni tiyo ne japiny. Mane gima wa learn from baba. Litho baba ni be. Omiyo koro jotelo be koro nyaka wuog oko mondo osir piny. Osir gik mane baba oketo ma define telo. Okay. Erokamano Prof. Mane kama wawe chenro moro mar duol sa koro mayo wang'wa mano Professor Tom